mar somo Mwalimu Akello. Anyisi ni wan Ministry of Education onego bed overhauled. Nikech wan gi jok man gi fatigue system thinking margi. Ok gin jok ma kao policy direction to kendo gi act implementation schedule maber. What is wrong in nyithindo beda school kata throughout the year? Ana we cold kana dhi visit a school moro for South Africa. Ma nyithindo ok dhi kata holiday. To kendo mano gidonje school January nyaka December. Gidonje nyaka December. Because the school nigi programs ma onge kama nyathi nigi thuolo. Nyathi gombo mabed school nikech nitiere gik ma otimore. To gima miyo nyithindo wang'o school ok en the length of period ma gibede school. And kadipo ni ng'ato osetimo research ma serious to table wa mondo nyiswa ni mae gima osewacho. To an gima suspect ni skunde wa gin prisons. Koro ka gin prisons iyudo ka nyathi nie school to life mo lead kae en ok en natural life. Mokwongo school no nie encourage matin. Skunde mano ger mondo okaw nyithindo 600 mane kaka ne compound chalo. Sani ende nigi nyithindo 3200. Koro such a school geche nigi overstretch facilities ma kata mar cho kata dining hall ma ji dhie dometi ma ji ninde. Koro yudo ka deka odhi nyaka dingwen. Koro nitie ground, second, third to the last one. The last one is just about meters, 1.5 feet to the roof. Ini paroni that kind of lifestyle. And gima ng'ato nyalo tolerate. Makati bed kanyo mana for 2 weeks. To kinyal go bedo kanyo. Koro ka wanyalo bedo gi twak e somo ka mondo wang'e gima work for us. To wapar gima ai gik ma onego bed wadhiye. To wabiro bedo maber kendo wabiro neno ni nyithi skunde wa gin gik ma nyalo bedo rano well. To cutting the length nyiso ni koro bedo wadwa interfere with curriculum mosebedo designed monego bedi for 2 years koro dhi for 3 years. Monego bed for 4 years dhi for 5 years. Mano onge luxury no. We must sit mo ang'eni mae gima work for us. To kwa ni jok moko bedo jogo ma already pachgi oti ma ok nyal ng'iyo gima timore sani ni e mwadwa listen to. Nikech yudo ka jok ma sani koro run education gina pedestrians gina jowuoth moko jokwath emoketi ni run education. To nitiere jok ma serious monego bed ni run education in this country. Koro ka komigi opportunity no ni rely on somebody ma bene no serious a class kaka japuonj ni ene makoro do chiw direction in terms of policy and gik mabiro miyo life yot ne mondo akaw. Ok onego bed ni wasit e gima iluongo ni comfort zone in education. Nego education obed gima nigi deliberate attempt to deliver gima miyo curriculum obedo created. Ka wa pursue philosophy mar piny to gi mar education. What do we want to achieve in education? Ok wadwa deal gi nyithindo madak be ming'ado ne gini 10 gi mondo dweche 10 gi igini mago mana nyithindo mane body nyithindo madhi dala gi everyday nyalo gombo ni mondo obede school for a short period. Ero nyalo gombo mabedi school for a long time. Koro nego bende wang'iyo ni to ang'o manyalo work for this country. Bende en tenable mondo obed gi boarding schools. Nikech Kenya ka irido ka nitie madness mar boarding school. Madness mar boarding school. Matinde ni boarding schools magwa e shida. Mamiyo kaka gibedo ran. Nikech how many day schools nigi problem like. Binyalo ichori nyathi moro mariembo ndiga kwa dalagi kabiro school. Inyalo search. Isearch ang'oto oha mana ndiga to gi books gi minyalo neno. Gi lepni ma en go. Olima ntie gimidwa mede. Adwa mana medo gimoro erokamano kuom